Ero kamano nyakwara mogi kumiero Ramogi TV e otieno ne en sa deka mar otieno weche manyien mago imore biro ni kokale Ramogi TV kama wabede gi kidieny ariyo mar weche mawan godo e chenro maro imore wadbedo kod weche manyien e kabange wabedo kod twak mar buch jopiny nyakwara mogi otieno makawuono wadbedo kod wenda ariyo an kod Okil Kamala Okamdos Weda kachiel kod Eric Okeyo men jalony weche mag arita kachiel kod telo mawadhi ng'iyo godo weche mag chal mar siasa kod telo e pacho ka ahinya to kaluwore kod yiero adundo ma ibago chieng' makiny Ol Kalou ma bende osenyuolo penjo mathoth ahinya. IEBC omedo rido kenge mag neno ni yiero notimore e yo makare, weche mag arita ong'aw malo kendo ma en achiel kuom gigo ma itimo mondo ne ni onge ng'amorocho arita kata mana weche mag yiero ma Ol Kalou kono. Nyakwara mogi en twak modhi bedo godo mana e kinde mar buch jopiny odhiambo kata otieno ma kawuono. Kamoro amora ma intie yiena mondo arwaki ni machiegni mokwongo wayudo ne thuond weche. All preparations have been done and we expect a peaceful turnout and a peaceful process. Persistent reports of vote buying, distribution of inducements, alleged attempts to purchase national identity cards, campaign disruptions and isolated violence raise serious concerns about the integrity of the process. Ikruok ne yiero ma Ol Kalou ochopo e ng'iende kinde ma jomeny ratiro mag yiero to pod ywak ne kampen ma kono nyopong' kod mibadhi. Sirikal ong'iya nena ni to culprits manotimo wachnie ere kaka inyalo makgi mondo kwe bede rongo mondo ati wago siasa wagi kwe. Obila tima pedha ni kweth makoto jotelo omenda e gwenge makaluo ka e kaunti ma Migori bende achich achiel osemaki e wi monj motenore gi siasa South Kamagambo. Penjo okwako wach bunde manyo yudgo janjore manyo chiel gi Magina Joska ka koro yangore ni ne en mar jang'ad bura Agri Mchelule. Machini nyakwara mogi bed thuolo mar bedo kod chakruok nyaka giko mar weche manyien mag imore an kai Lotre Gombija. Jaloko mara iluongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati. Machini ikruok ne yiero ma dundo ma Ol Kalou ochopo e ng'iende kinde maduol mochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC otieko chenro mag keyo sanduge kod otese mag goyo ombulu e kuonde luto ombulu 144 e kar chung' od burano. Arita kwe bende ong'aw malo e apeyni madonjo Ol Kalou kuonde luto ombulu kachiel kod kar kwano ombulu duto e sikund sekondar ma Ol Kalou. Kwan mamalo mag obila okor motelo ne ombulu dichieng' makiny marakore kod tulo mora mora kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino chakonwa wechegi. Seche manok motelo ne jogombulu 73,480 ma Ol Kalou chomore gi debe kendo yiero ja od bura margi manyien, arita kwe ong'aw e wi tado. E skund sekondar ma Ol Kalou, kar kwan ombulu duto e yiero no, lochi mag obila ne donjo kod kwan mamalo mag obila, ranyisi makende ni sirikal oikore mar nenore wang' gi wang' kod joma chano kelo tulo odiochieng' makiny. Kaka yo mar kedo aching' kod jogo manyalo bedo gi paro mar kelo koko odiochieng' makiny, obila mawuok e bede migawo mar obila duto onywand e chenro mar kelo arita. Adiera mar siemno oyangore e kinde ma turbin marwa omenyo obila machalo lowo katimo orako e pap moro mopondo e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Kata mana apeyni madonjo kendo wuok Ol Kalou bende omi arita mapek ka obila oketo ageng'a e nderni mago mar goyo kogno geche madonjo e kar chung' od burano. Kwan mamalo mag obila moter Ol Kalou osekelo ng'ure kind josiasa makwedo sirikal mawacho ni ma en yo mar sirikal mar miyo jopiny luoro mondo kik giwuok oko mar goyo ombulu odiochieng' makiny. Watu wasikuwe na hofu kwa sababu ya idadi ya askari. Askari kuna wale ambao wengine watafanya kazi, kuna wengine wanaitwa standby. Korka korgi, IEBC lero ni ma en yo makende mar neno ni chenro mar goyo ombulu, kwano ombulu kaachiel kod lando jaloch odhi nyime ma onge chochni moro amora. We do not expect that any person who is not accredited shall be allowed into the polling station except the voter. The tallying center has a specific number of officers. The polling station inside has 2 officers. The general area of the polling station also has officers on patrol, and therefore there will be no interference, no suppression.
Yiero ma Ol Kalou oywayo jochung' 9 moting'o Sami Ngodho mar duond bura mar DCP, Samuel Mushina mar duond bura mar UDA kod Wilson Kigwa mar duond bura mar Jubilee e kind jochung' mamoko. Ol Kalou nigi wards 5: Rurie, Karau, Kanjuiri Ridge, Kaimbaga kaachiel kod Mirangine. Yiero madundo ma Ol Kalou biro kaluwore kod tho mar jaod bura margi machon moseneno David Kiaraho e chak higa. Bang' dweche bura mag campaigns ma iye tek e kind jochung' 9, jogombulu 73,480 ma Ol Kalou odiochieng' ma kiny dhi goyo ombulu mar yiero jatelo ma dhi telonegi kuom thuolo mar higa achiel gi dweche 3 mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Ol Kalou, Nyandarua County. Koromogi wabo tudre kod jafwambo marwa Chris Owino kantiere Ol Kalou kama obiro nyiso nyaka gie sani ikruoge mage madhi nyime motelo ne yiero adundo ma ochano odiochieng' ma kiny. Wabiro tudre gi Chris bang'e. Kawere kod mano ne riwruok mar ELOG oseyudo duol mar IEBC kuom rem kawo okang' mar chik ne jochung' kod jogo ma osebedo ka kelo tulo e campaigns ma osebedo ka dhi nyime e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Giseyo lwasi marach ma osebedo Ol Kalou ka koro gidwaro mondo tim nonro malong'o kaka yor geng'o timbe njore ma kidek bedo e pacho ka e yiero mabiro. Lydia Okeyo ne gilero ewi wachni. Tungni kod tulo ma osebedo kaneno e campaigns ma osebedo kadhi mbele kar chung' od bura ma Ol Kalou medo kelo luoro ka jokanyo e sekta ma menyo ratire weche mag yiero ywak ne yiero no ochopo kama nitie weche mathoth mag ketho chike mag yiero mapok olosi. E report magigolo bang' timo nonro ewi ikruok ne yiero no ma adundo, riwruok mamenyo weche yiero ELOG oyango tulo ma osebedo e chenro ma campaigns ka giseyo duol matayo yiero e pacho ka IEBC kuom rem kumo jogo ma osebedo kanyawo tulo to kar mano gisebedo mana ka gichiwo CM. Is IEBC aware of this? Because this information is readily available there. Yes. Then what action have they taken to address some of these issues that have been raised by these other institutions? These instances have been tabled to them, and what they have indicated is that they're investigating those instances. Diango ni lwasi mar yiero no osebedo gi timbe asoya ahinya to mago mageto rawere kod nyamine ka jochung' mamoko osetemo nyaka ng'iyo pande kuom jopiny. ELOG wacho ni ne gioro joneno maggi mondo mi otim nonro Ol Kalou kendo report mane ochopo mabende ne gichwalo ne IEBC en weche ma oriwo asoya e romenda kod mwandu. ELOG oyango ni asoya mane chiwo mag mwandu kaka gas mar tedo, ndigni, matres kod omenda ma aching' mago gin ripode ma ELOG wacho ni osechwalo ne IEBC mar nyiso kit mibadhi ma okwako yiero no. Nonetheless, persistent reports of vote buying, distribution of inducements, alleged attempts to purchase national identity cards, campaign disruptions and isolated violence raise serious concerns about the integrity of the process and public confidence in the by-elections. Reported inducement included cash ranging from 200 bob to more than 5,000. We had instances where people distributed gas cylinders, mattresses, shoes, and even other household items. With 79% of observer reports indicating the initiation of new development projects during the campaign period that were perceived to be intended to influence voter support for particular candidates or political parties, IEBC should actually demonstrate more willingness and commitment to ensure that we have an environment that restores our trust in the electioneering process. Giko bede migepe mag piny owacho mondo neni otim nonro makare ewi midhirogo kendo kaw okang' mowinjore. We've called upon all agencies that are directly mandated to carry out the by-elections, IEBC and all the other government agencies, to take note of what they need to do. Whether that situation is actually airtight to call for an election to be postponed, that one will leave to the relevant, competent government agencies to be able to do that. Riwruok mar ELOG koro wacho ni en ting' maduol matayo yiero e pacho ka IEBC mar neno ne gitimo nonro ahinya ne jochung' ma osebedo katiyo ataro mar chike matayo yiero e pacho ka Nyakwar Mgajwang' ma kata obedo ni odong' mana seche machuok kende to itayo yiero madundo e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Lydia
Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Obila osemako ji ariyo ma giwacho ni gin jotend kweth maliero e kor josiasa kendo seche moko kotogi e rombe ma opogore mag siasa. Ng'at achiel nyomaki gwenge ma Ugunja, e kinde machielo to omaki e boma ma Kisii. Ma biro kinde ma jotelo ma Kaluo ywak ni kwethno romo korgi gi koto wach mar rocho arita margi kod mag jopiny. Kaka jafwambo marwa Otieno Job lero, achejego itudo gi timbe ma oriwo koda ka temo mayo jotelo omenda gi thuon kaka nyocha otimore ne jaod bura ma Ugunja. Tiyudo ka nitie mna jok moko malawi meneno ka gilawi tikia kata gin jo chama to gilawi ma samoro gidwa mna mai. E duondo gai mar ODM Dr. Oburu Oginga ka giloso motelo ewi midhiero mar kweth maliero e tok josiasa mar koto gi omenda. Tim mosebedo ka rocho kwe kendo kelo luoro. Kuri wacho ni to magi to youth mar chama manade yao. An pokna nene gima tinde timre thuro kage. Akiani enango mobiro, akiani en kech manade. Mobukra buka makoro ng'enya ma. Wechego mag Oburu biro e kinde ma ywak osebedo kowuok kuom moko kuom jotelo ewi kwethno ma ok mi jotelo kwe, ka moko bende sani onore mar koto josiasa gi jotelo omenda ka ok otim dwachgi. Ripot matinende nyocha otimore chieng' Jumapili e nyasi mar yawo dala moro e gweng' mar Ambula mani Ugunja. Jarit jaod bura ma Ugunja Moses Omondi nyocha ochuno ni nyaka muoj mor bunde nyading'wen mar keyo rowere ma nyocha temo mayo jaod bura no omenda. Kaluwore gi ripot mar obila, nyasino ma nyocha oriko yuore kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi ne odhi nyime makare nyaka chop sama jotelo wuok mondo odonje gechegi. Kweth rowere yango ni nyocha oluwo bang' jatelono kendo ridone ka gidwaro pesa, ka moko nyocha temo maye kibeti mare gi thuon. Kanyo ma nyocha ochuno jaritgo muoj mor bonde mar keyogi mar reso jaod burano owuok kar tulono. Ma bende biro ka jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi yande osekwayo kweth makoto josiasa kod jotelo ni obed motang' ni mar thoth timbe magitimogo gin mago marocho kwe kendo keto ngima jotelogo kamara. Once I have left a meeting and I'm being driven out of the meeting, you are not allowed to come and hang on my car. Because when I'm in my car, I am now under the protection of the government and I have armed police officers who are guarding me. Should you come next to that car and they suspect that maybe you are carrying a weapon, they could just shoot you and I will not be responsible. Midhiero ni miyo obila koro owuok oko mar pedho kwethgo mar kelo kwe telo kod siasa. Ripot maling'ling manochiw ne Ramogi TV ka owuok kuom apisas mag arita kwe yango ni achich achiel nyose make Ugunja e kaunti ma Siaya. Achijno yango ni emane jatend kweth matiyo tij koto jotelo ma Siaya omenda ka okale mino badgi ni ka ok ochulgi to gitimo timbe anjao kendo girocho kwe. Bende oyangore ni achije wetegi moko ariyo bende pod obila manyo. Achich machielo nyomaki e kaunti ma Kisii e gwenge ma Ogembo kama osebedo kotelo ne kweth mar timo njore mag siasa kendo bandho pesa kowuok kuom josiasa. E juma mokalo, jagoro e migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo nyocha oloso motegno gi rawere e kind limbe mare e dala jaod bura magem Elisa Odhiambo. E thuolono, Omolo nyocha jiwo rawere mondo othegre gi tembe mag luwo bang' jotelo gi dwaro mar kotogi. To kar mano, giti gi thuolo ma gin go gi jotelogo e yudo ber mag dongruok. Wabed ni namba achiel wakwong waluorre wan wawegi. Ka waseluorore wawegi, to then wanyalo luoro joma moko. Eka ji mamoko bende nyalo luorowa, to bende chako kawowa ka joma are serious. Obila pod medo jiwo pedha mar gayo timbegi e kinde ma jotelo bende medo jiwo kido maber kod tudruok modimbore e kindgi gi jopiny maonge ywaruok kod timbe mag rocho kwe. Makara ka nitie gima Elisha dwa timoni, to timoni ka chunye oyie godo. Ok otimni nikech ichune, kata ok otimni nikech odwa ni oriembi dhi mabor iwe gone koko. Nikech onyalo miyi siling 100, onyalo miyi siling 200 mondo iringi ai. Umiyo jotelo luoro. Otieno Job, Ramogi TV. Ramogi mano kaka winjo ka jotelo ywago jo rowere magikone liero e korgi kendo chwegi kokoto gi kama bende dwani mondo mimi gi omenda gi thuon. Kowere kod mago kana singo nini wadhiro mo kod kata wadhi tudre kod Chris Owino ma thuolo makora dane mondo miatura achiel kachiel kod Chris Owino ka entiere Ol Kalou ma ikruok ne yiero ma dundo ichano e gesane. Chris, kinyalo winja thuolo ni koro
in gi thuolo mar nyiso nyikwara Mogajwang' ni piny koro yuso jogo mane ochwalo nyingi kata ochwalo nyingi ne IBC chunygi koro go kibi ni to gin ji adi mabiro wuok kendo luto negi ombulu mar yudo jaod bura ma Olkalau. Chris, ang'o matimore nyaka gie sani? Ikruoge mage ma iseneno ma koro nyiso ni en amedemede koro ineno tol, jomuse wuok ne ng'wech koro neno tol, gin ikruok mage manitiere sani Olkalau? Erokamano George Bati, mana ka iselero gin chenro mag neno ni jodak ma Olkalau odiochieng' ma kiny kogwen chakre kar sa 12 mar okinyi gi mondo kendo dhi mar luto ombulu mar yiero jaod bura margi manyien bang' ka jaod bura margi machon Moseno David Kiaraho ne ong'ielo rengo kor dwe mar adek higani. Nyaka sani en chenro mar tieko bago yiero makamano sani koro ochopo e ng'iende, ka nyaka sani gima dhi nyime en ni pod chenro mar tero sanduge mag goyo ombulu tisende mag goyo ombulu 144 pod dhi nyime kar od burani ma Olkalau ka chenro no chakre kar sa 11. Kata kamano pod odhi nyime nyaka sani ka geche mopogore opogore ko sanduge makamago e kuonde luto ombulu 144 ka iteno gi kod apisas mag obila. Mana kane aselero report mara ma sa 1 kod sa 3 ni Bati arita kwe ong'aw malo e wi tado Olkalau. Ka isebedo ka ng'iyo weche mag yiero madunde kuonde chung' od bura duto 290 ma pacho kae, ma opogore kod mamoko kalore kod mamalo mag apisas mag obila ma waseneno Olkalau. To ma bende biro na kalore kod singo mane ogaye mar obila Douglas Kanja ne ochiwo odiochieng' manyoro ni gidhi chwalo obila moro hewo 1,000 mar neno ni girakore kod chenro moro amora mar koko kaachiel kod tulo manyalo muoch e yiero makamae kalore kod weche mag tulo kod monj mosebedo katimore e kar chung' od burani ndalo machuok mokalo e kinde campaigns. Bati kar chung' od bura ma Olkalau ni kod kwan jogo ombulu 73,480 mondiko duol mar IBC kendo giwuok e wards abich gi oting'o kuonde luto ombulu 144. Magi e kwan mag ombulu ma jochung' ochiko dhi gawo odiochieng' makiny e kinde ma jopiny dhi chopo e debe mar yiero to ng'ano ma ng'ute oromo jok, ng'ano ma dhi kawo kar jaod bura margi machon mosenindo David Kiaraho. Moko kuom jochung' ma bende gawo komni en jachung' mar duond bura mar DCP mideno ni Sami Ngodho, kaachiel kod jachung' machielo mar duond bura mar UDA Samuel Mushina, kaachiel kod jachung' mar duond bura mar Jubilee Wilson Kigwa, e kind jochung' mamoko 9 mane opodh kod duol mar IBC mar dhi laro kom makamae mosebedo katimo campaigns kuom thuolo mar dweche 2 mokalo. Ka en campaigns ma otimo wang' chieng', en campaign motimo nduoko, campaign ma chwero mich ka koth. Ka isebedo ka ineno weche mago manyien ikwara mogi en ni kar chung' od bura ma Olkalau ni ma bende oyudo nyinge kowuok kuom dho jo Masai. Kecha Olkalau en dho Masai manyiso morno. Kata kamano thoth jopiny kata jodak ma kae gin jodak ma oganda jo Akikuyu. En ni kuom thuolo mar dweche 2 mokalo to moloyo wige 2 mokalo, mich osebedo ka kuorore kae kowuok kuom wuoche ma imiyo mond liete kaachiel kod jodongo, kodhi mar avocado kaachiel kod gas mar tedo, mattress kaachiel kod pesa ma bende wasebedo ka jopiny nyisowa pesa noti mar shiling 1,000 ma giwacho ni osebedo ka okwako Olkalau. Magi gin moko kuom mich ma osebedo ka lwar kendo chwer ka koth e campaigns mag Olkalau. To odiochieng' makiny koro jopiny dhi ng'ado bura to ng'ano ma ng'ute oromo jok e kind jochung' 9 ka arita mar kwe ong'aw malo. Kasewacho geche mag kiro pi kuom jogo manyalo bedo kod ng'anyo osekel kaka e geche karibu 3, obila moting'o obila mag majoni, obila makedo kod njore mag kumag dhok, obila mag kanga duto
kwor Ol Kalou mar neno ni tieno ni odhi e yo mopie ma onge ng'ikruok moro amora. But Kamana nya Chris Owino kumio walere makare angeni sewuotho dichieng' mangima isego wangi kuonde luto mbulu chiegni mathotha nya kinda 144 makine jo luto mbulu riede ka luto mbulu ne jochung' malaro kom kar chung'o burano to bende kopogore kod mano pod wangi angeni okang' ne mi ibro dieme kamano nyaka ang' chopo kinyi nikech chikruoge mathoth pod timore otieno nyaka chop saa 12 makugwen kama jo piny biro chako molo e kuonde go mbulu mondo giyier jatend gado ni mondo miyawi thuolo Chris mondo idhi nyime gi keto nwa wangi kunde mamoko kanitiere motucho tangeni ibro miyowa e thuolo mowinjore kamano Chris hawi maber odichieng' makiny ka kore timo yiero ma Ol Kalou achiel kachiel nyakwara mugi mano Chris Owino kamiyowa ler kowuok e kar chung'o bura ma Ol Kalou weche mag ikruok ne yiero adundo ma Ol Kalou ma itimo odichieng' makiny kopogore kod mano nyakwara mugi ina ka wiyo mana madundo adugo ka kod weche mamoko bang' thuolo machuok kende kigidhi mabor. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma ingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore, kod Sharon Ong'ao, tich ang'wen, Sari Okinyi, Kik Bai. Mlango wa rehema kwa wanamtaka Bwana. Happy Sabbath, happy day. Kamara mara maintiaru akie chenro mar Injili ngima. Yesu peke akutangulia mbele. Paulo ndiko ne kanyiso ni beduru achiel. Pogruok moro mora kik timruok nade kik yude kindu nikech Nyasaye mwalamo Nyasaye adiwa achiel. Mondo winjane wach Nyasaye. Happy Sabbath. Samora mora mitimo richo onegi kwa ng'wono e mbele Nyasaye. Ukijenga kwa kembo kwa zili hautatikisika. Nyasaye luongowa mondo wabi kanyakla mondo omiwa yweyo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima. Sabato ka sabato chakre sa 1 okinyi nyaka sa 3 okinyi. Machiegni kendo nyakwara mugi ng'at achiel osemaki ka machielo bende ma itudo kod monj ne achiel kuom jotend ODM e ward ma South Kamagambe county ma sub county Marongo county ma Migori pod itimo ne apedha e kinde ma jotend ODM e sub county Marongo kwayo siasa mar kwe kuom ndalo 4 koro Tobias Ochieng ma en jakanyo mar ODM e sub county Marongo osebedo ka dhi nyime kod yudo thieth e osiptal bang' ji 2 ma ong'eyo ne monje e gweng' ma Arundo e ward ma South Kamagambo e sub-county Marongo. Kata bed ne moko kuom jopiny nyocha ne wuok oko e kinde mane ogoyo koko ka imonje kod acheje ma achiel kuomgi osemaki kod obila. Monjeno oweyo Ochieng kod hinyruok e dende. Jokanyo mag ODM chich ni monjeno okel kod weche mag siasa kendo gidwaro ni obila okaw okang' mar chik. To ji 2 nokalayo ma ang'eyo ka kala gi ng'wech. Ana wuotho to ka gike koro yo kamoro kanyo kama pidhie ndege to bungu onyalo biro tiye to giwuok to gichako goya gi nat
gibeti bende gidwa tong'a godo. Koro ne gigoya magora piny mare mochwer kuma mang'eny mawito fahamu. Koro koa gi kanyo to gima nochako timore, adhi ayudo mana osiptal. Ng'at achiel manogoya ni osel rongo, achiel oringo. To agombo ni katieko to kaonegi okang' mowinjore mondo ayud rights maga. Akwayo ni mondo sirikal ong'i anena ni to culprits manotimo wachnie ere kaka inyalo makgi mondo kwe obed e Rongo mondo wago siasa wa gi kwe. Ok aber ka ng'ama ong'ol chako yudo hinyruok machalo kamano nohinyore e lwet joma moko nogoye gi joma wapinzani marwa mar siasa. Tumu ni e South Kamagambo, North Kanyajuok. Pok ng'ato nosegore gi ng'ato kata ng'ato pok notong'o ng'ato ka ng'iyo msimamo mare kata gima nyalo wuok e dhoge ni anto wang'ne anyalo support ng'ane. Koro wastumu ni wachno otimore yo mok ber. Nokoromo gi bunde kido mar Barretta pistol manyocha oyudi e od achich Vincent Ochieng ma itudo kod monjo kendo kwalo simbe magawa ma Chaiwali e kar dak ma Westlands oyangore ne en mar jang'ad bura Justice Aggrey Muchelule mar doho mar apil. Achijno obila nyocha omonjo e ode ma yudore e kar dak ma Joska chieng' wuok tich kama nonege bang' rakruok bedo e kinde kod obila mag okwach kich. Jafwambo marwa mar arita Cynthia Onyango nigi lero wi wachne. Nonro mar obila ewi monj mayande otim e magawa ma Chaiwali e kar dak ma Westlands medo nyuolo penjo bang' nonro mar okwach kich yango ni lisasi mar magina manotigo e kuoma kamano en mar magina mar jang'ad bura e doho mar apil Justice Aggrey Ochula Muchelule. Justice Muchelule ogol lipot e tesend obila ma Spring Valley chieng' tich ariyo bang' yudo lipot mar simu manyise ni bundene oyudi e kar dak ma Joska kama obila nochiele kod lisasi kendo nego achich mitudo gi kuo mar ang'enge magawa ma Chaiwali e kuo manotim tarik 4 dwe mar 7. Jang'ad burano owacho ni simu makamano nochune rango kama okanega bundene e ode kendo bang'e nofwenyo ni bundene onge. Onyiso obila ni odiochieng' mogik manonene bundeno gi wang'e kama okanega en dwe mar 10 higa mokalo e kinde manochano loso ne lesen mar higa. Oketo ler ni bundeno kido mar Barretta pistol ne ni kod lisasi 15 e kinde manolal ka gie sani obila mag okwach kich mogo tach e tesend obila mag Giri dhi nyime kod timo nonro matut. Chieng' wuok tich, obila mag okwach kich mowuok e log tich ma Nairobi kod mago ma Matungulu nomonjo ot moro e kar dak ma Joska e kaunti ma Machakos bang' yudo maling'ling ni achich Vincent Ochieng mitudo gi kuo jote odno kod jaherane. Obila wacho ni bang' chiwo nonro margi kendo nyiso achich Vincent mondo yaw dho ot, noduoko obila kod bayo lisasi aching' kochomogi kama bang'e nochuno gi gichiele kod magina kanyo mowito ngimane. Lipot mar obila bende wacho ni achich Vincent Ochieng itudo kod bedo achiel kuom riwruok jonjore mitudo kod kuo mag ang'enge boma Nairobi, Kiambu kod Machakos. Kinde rakruok makama, obila noyudo bundeno kod lisasi 4 kende kod simbe 3 manokaw kendo itimonegi nonro. E magawa ma Chaiwali kama notime kuo, achija 4 nolal kod simbe 7 ka achiel kod masinde mag laptop mapok oyud nyaka sani. Bende gie sani obila pod dhi nyime kod timo apedha mar achije mamoko mitudo kod bedo e tudruok kod Vincent Ochieng. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nokoromogi mano e kaka weche mag nonrogo dhi nyime kaachiel kod bende penjo mathoth manyuolore ewi kaka bundeno nochopo e lwet janjoreno. Tend jodong Luo oseyo wach njore manyocha ne oneno Kisumu e kinde romo mar kweth ma kwedo sirikal mar Linda Mwananchi e kanisa mar Anglican ma yudore Milimani, Kisumu. Ka gitwa kod Ramogi TV odhiambo ma kawuono gitelo ni pogruok e paro mar siasa ok owinjo bed ni kelo lweny e kind oganda Luo kata mana jotend Luo. Gikoni jatelo mora mora ni kod ratiro mar bago romo kamora mora e piny Luo. Magi giwacho e kinde romo margi mane gibago e kar romo ma Ofafa e boma ma Kisumu kama giwale ayanga ruodh goro margi manyien Dr. Charles Omamo Yweke ma okawo kar ma osenindo Paul Owino Ambuor. Siasa kik pogwa. To kupogwa to koro ken siasa koro en sasia. Akwa jotendwa manie siasa nigi yie gi chiki itigi ma jodongo wacho. And Kisumu en center mar oganda te. Ok joluo kende. Omiya kwan wabed gi kwe Kisumu. To karach to bed marach, ka gima rach to wakwende to mang'ono. Ni rach. Gima nyaka wang'e en ni kaka joluo wabedo kanyakla
kiko bedo gi pogruok ka wadhi mbele kaka jo ka ng'ato achiel kaka joluo to obro dhi maber kendo gik moko ok nyal kethore kendo kwe makende ma piny ok nyal chiwo ma polo malo ma ok akoth mondo bedie gi joluo mondo wabe one kaka wadhi maber kaka joma moko dhi maber e Kenya kama ngima kendo kaka giyierano abro tiyo gi chunya te gi nguvu na duto gi teko na duto mondo anil joluo nitiere kamoro amonego beni gibetie. Kawasuda ni Susana Morona mawuok Embakasi, Joseph Maina mawuok Nairobi kod Brian Otieno mawuok e kaunti ma Siaya joloch mag tugo motisi ni Shabiki World Cup kishabiki gilo siling 500,000, 300,000 kod 200,000 kaka giluore e tugo no. Susan kod Joseph wacho ni gibiro tiyo go omenda go yawo kuonde mag ohala ka Brian Geto medo somo mare ka otiyo kod omenda no. Kampen mar Shabiki World Cup kishabiki biro dhi mbele kinde matuke mar laro kume mag piny mangima kata World Cup dhi nyime ka Geto chiwo maromo omenda milioni 9 ne joloch. Feeling poa, at least nimepata pesa inaweza nisaidia mahali. Unajua pia nimekuwa nikitoa kicheza, so at least nimepata. Mimi ni hoka, wanauza nguo za kutembeza. Anataka nifungue duka niweke nguo ndani badala ya kutembea na ijua. At least ndakaa ndani ya duka hata niandike mwenzangu pia at least pia apate rent. Eze kujikumu kwa maisha. Kwa biashara ningependa kupungua boutique ya Gladys hivi ma viatu. At least kijana mmoja ako place ni muinue. Waronjoche mag tukeni news final mar ariyo mag World Cup idhi go otieno ma kawuono chakre saa 4. Joloch mokalo mar okombe na Argentina dhi rakore gi England e tugono ma igeno ni dhi bedo maiye tek. Jaloch ma kawuono biro rakore gi Spain manyo yudo loch e kindgi kod tim mar France. E higa mar 1986 Argentina noloyo England gonde 2-1 e quarter final mar World Cup ka achiel kuom gonde mag Argentina noloyo gi lwedo gi jatugo machon Diego Maradona. Gol manodoko tisi ni the hand of God. Kocha mar England Thomas Tuchel ochiwo geno ni jatugo Bellingham osechango kendo odhi tugo kawuono. Yakwaramogi giko mar weche manyien. Thuolo mar yudo twak manirito koro ema omiyo adwani mondo akaw yo mapiyo piyo duogo ka gi twak mar bujo piny. Ano kawenda Okila Ambrose weda osedonjo ka achiel kod jalonyo weche mag arita Eric Okeyo giduto giikore yo makare. Jaloko mara osebedo Liz Otieno oduogo kaendi kode mana bang' thuolo machuok kendo. Yakwaramogi kik dhi mabor, bujo piny chakore bang' yoyoni.